Odhi nyime rawana mawuoyi ma jahigni 17 manomaki kinde ng'anyo mane oluongi gi riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya tarik 2 dwe mar Ang'wen higani pod ni remand ma Migori bang' rem chulo bond mar siling 15,000 manyiso ne oketne gi doho. Report mawuok e doho yango ni rawerano manyinge Tobias Onyango nodonjne kod ketho mar geng'o apaya kinde ng'anyono ka burano to pod nitiere e doho kendo dhi nyime nyaka tinende. Min mare manyinge Caroline Adhiambo wacho ni omenda otamogi ma ginyalo chulo mondo wuodgino owuogi e od ang'ech. Komachielo jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ya Migori oseyo jotend siasa ma Migori ma giwacho ni osebedo ka siayogi mondo gitim ng'anyo to bang'e giduogo gi jwang'ogi. Nowach ni kayudo 15,000 tater mondo yal ke enoko kata logbook mar apiko kata mar gari kata namba lo to gigo duto osetama yudo kuma nyalo yude onge. An aluoko mana ne ji ka chiem eka konyra gi nyithindago. En wuoda en nyathi achiel kende ma wuoyi kamano. Kwayo leaders ma Migori sama odhi maandamano usa wishiwa maber ni mondo wagore kwagore ni wang'e ni wagore ne piny. Sama koro gik moko oyudo osere kaka jopiny to ok uingilia ok utim follow up. Ora sama otimo maandamano timu gimiluongo ni postmortem bi ung'i nang'o gine motimore jomage mayudo injuries to jomage momaki. Wan kaka jopiny wabiro declare ni we will withdraw our support towards such occasions. Odhi kaunti ma Homa Bay Nyakuro Mgajuang kama